kendo kama nitiere karka obede yo machal nade iwacho ni jatelo ombulu moluti onego bed ni en reflection kata ochalo gi gino ma ng'ama ogoye iwacho japiny koyiero jatelo mok nya tayo assembly kata tayo gimoro amora yo makare mani kit jotelo ma bende wayudo ponono to ywagni chak biro yo machal nade ka dipo ni gavana ma Siaya sani kama Siaya nitiere mori aduoki machiegni dala ing'eyo an nachung nadwa bedo gavana and nan gi manifesto I don't think ni most governors mo an gogi unfortunately apar na neno kata moro e gacha sani I wish ni na tinge manyiso ji my manifesto mana loso kaparo ni slogan mara nadwaro ni mondo ji obedi gi chiemo to ji obedi gi pesa ji ofuko to nitie basic things ma pod governors nyalo timo. The only disadvantage ma wan go compared to other regions kiwaya about Kiambu, Murang'a kata mana parts of Rift Valley colonization no bito konyo gi matin because nongo ka ng'eny gi nobedo pushed out of their land then negi their reserves then negi dong gi sembni madongo compared to us one nyaka wa change even our system like one gi system mar goyo dala you heard Jacob talking about it the other day we now need to rethink wabrodok back to what Europe Britain notimo in the 14th century kane gitimo agrarian revolution kane jobedo moved from villages the central places then gichako develop larger farms because car farms are bigger, mechanization yard, you can also get higher production. But mago are a bit technical and they require a lot of time. But give me watch about leadership to produce a problem in Luo Nyanza because bedogi one party or crash in a region because G are fighting for regions fight fight on their own and so on. But the worst thing is refusing to allow Jimondo compete. Kata wabedu managi ODM no kende niye mwalo to kabona ni ochung tichung to wawacho gi mwadwa timo to wa compete. Tingeni mai nitie jomoko mong'eyo ni kata koko tiyo to bro rwanga ngowa an sani kinyisa ni Owino dhi chung Siaya mondo ibed gavana okanyal bedo comfortable because ang'eyo ni kata kadhina dhi manyo kura I'll just be wasting pesa manya chulo nego kata nyathi kich moro fees because ang'eyo ng'ama ibro mi ticket ang'eyo who will be given so okanyal bedo stupid to waste my time na dhi chung gi party tang'eyo ng'ama party dhi timo nade dhi miyo ticket equally ang'eyo ni jothurwa bende they'll tell you go to wang kochopo ng'iende to giwacho ni oyo wago kura ne ng'owa ni party so obedo very complex in terms of jomiyiero because inwang'o ka ng'ato believe ni kato tiyo ne jopiny kato kotiyo ne jopiny en gi close proximity gi jatelo ma jopiny winjo. I gave you an example kanyocha ne bang' yiero a few of us ne wadhi tiyo gi president William Ruto ma wachako nyaka develop party mare registering people and nanyiso ji ni biuru udonje party chon because jowagi including jatendwa bro biro chiemo ni wadhi game ma jomoko riembowa ka uyanyowa kabisa gi gombo ni onge mano ok nyal timore but there is history is very clear kako osebet katimore and koro en gima has gone under the bridge is water gone under the bridge because osetimore kako timore no and today joma ne pingo sirkal are now holding bigger positions. Are you getting me? So nyaka wabed joma very strategic and think rightfully. Jopiny ok nyal blame leaders because gine magi go kura the same leaders. So it should be ni ka leader kotiyo maber to jopiny oripo dagi ni ng'ane to kwatim nani okwayier to botimore gwenge wa be waseno ng'ama otamore kata gwenge wa yes and kama thurwa Ugenya wase elect nano ODM MP dirio we have David osetiyo nwa maber and I don't think ni jomoko osetiyo different better than him because he has worked very well as my member of parliament okanya wacho ni
okotiyo maber, otemo kaka wuoyi, and he tried bringing institutions. In fact, en mano kelonwa very early, ka ji pok okelo gimoro, okelonwa TTC, okelonwa MTC, okelonwa institutions. Any other person who is going to come should now expand those institutions. Gimwa wachoga ni the main question, morubeni every leader penjore, how do I attract population to my county? Can like now Homa Bay, how do I attract population? Like now, we had evolution in Homa Bay. So with that knowledge, Jomoko Nobiro, Ramogi Jomoko Rusingaloj, and he said, oh, Kara, Lake Victoria Bermanakama. Kara, this region Bermanakama. And you remember the ring road Marusinga has now been done. So people are moving there, many tribes, people coming. So what we should see following is maybe now, like in December, how many people we are going to attract to visit our region for a particular thing. But most importantly, and we must start thinking as a community. Those leaders, okay, reckon Igo negi kura. Omiyo jopiny emanyalo decide ni kopono miwa ng'ama okwadwa. Then we don't elect